investors. Gima jo kisungu wacho ni foreign direct investments ginyalo manyo partners kaka koro mana kaka owacho ni nyongo no dhino. To gi nikech ing'eni kidwa ni mondo increase revenue mar county nyaka ensure ni biashara timre. To biashara gi njia minyalo medo godo ohala mondo timre counties and kelo yuayo investors mondo bi. Nikech ka kambe bire counties to kambe gi ema koro dhi timore nade, kambe gi ema koro bro medo shuru mar counties dhi malo. Koro county governments nyalo bedo deliberate on ng'iyo kaka gi attract investments koa oko, investments koa iye be mar jo Kenya ka mondo invest e counties gi, kambe go mondo ger. Aito gin hie kakoro yudo jok modak kaka koro jok modak e counties gi Kisumu, Migori, Homa Bay, Siaya, gimbe gi create environment ma jodak kanyo nyalo timo go ohala. Nikech mano koro ibro yudo ka koro kendo medo taonde bedo mang'eny e kor gweng'. To taonde gi ema koro ibro yudo ni timore nade, medo counties yudo pesa. Promoting agriculture, mago gik mabe important kabisa mondo counties otim. Koran mane gima nyalo advice and think kata mana there was a time mane ka counties negore inde ma think ngani governor ma Kakamega machon Oparanya ene mane chairman mar Council of Governors negi yuare matek gi national government mar newach revenue allocation ni. Magine proposals mane wa miyogi ni counties onego bed ong'iyane yo maginyalo expand godo revenues gi, nikech mano njia maginyalo timore nade, maginyalo self sustain themselves. Ero kama na Senator Beatrice pache ne kaluwore gi wach ma Sharon ne ng'ada seche moko kana wuoyo